Mireri thuolo nikech nitiere achiel kuom gino mane Sharon owacho ni moko kuom gigo maseche moko nyalo miyo jopiny bedo kata kod to e chunygi en kotudore kod buche mathoth seche moko bedo e doho kacha kuom kinde malach gino miluongo kanyo kod dho ngere ni backlog donge ma seche moko bedo mathoth ahinya wacho ni seche moko ng'ato nochwalo kata bura wati kod ranyisi higa mokalo tudo ni bura makamano yware ahinya e doho ka bura makamano pok orumo nyaka sani koro wanyalo wacho ni e kinde ma koro un bende untiere juma mano mar puonjo jopiny e wechego mago mag chike makare wanyalo wacho ni gin ondamo mage ma seche moko doho kata ukinde osetemo goyo mar mondo mi wechego mago mag buche mabudhe doho mamiyo seche moko japiny chunye thoni ang'o momiyo adhi e doho to bura bro budho kuom thuolo malach dong koro aweya gi gino mamono gi yudo ratiro ma owinjo bed ni giyudo wachno mar backlog to inyalo tieke e yo machalo nade mar mondo mi ka bura ochwal e doho katiyo kod ranyisi mano mar nyathi mano choch ratiro mar Kilgoris odhi mapiyo piyo ok bed ni bura koro budho makata jonyuol koro chunygi thoni yawa we koro wawe lwet nono. Adwa goyo erokamano ne judiciary doho osetimo gik mang'eny mondo gikony mondo cases odhi mbele. Mokwongo mana wacho chien kae gi introduce alternative justice system mawacho niya ok ochuno ni nyaka wadhi wayal kes ma watieki. To bing'eni gima owinjo bed ni wachwalo ler bende nitiere buche kaka mage inyalo tiek kod alternative justice system to nitiere buche mage ma nyaka dhi e doho kacha nikech katiyo kod ranyisi katiyo kod buche kata mago mag bembo mayudore ga e kor gwenge adiera nitiere nyathi ma ochoch ratiro mare tiyudo ni nyathini nochoch ratiro mare kod watne jonyuol wacho ni thuolo donje ko gini ok wanyal tere doho we watieke mana kaka nyuola koro ber ka wayango ne jopiny bende gin buche mage minyalo tiek through alternative justice system to gin mage ma ochuna ni nyaka tere doho kacha ba ng'ato ng'adne kum kaluwore kod chike ma pacho ka. Yes, Joyce. Nitie capital offenses. Onge kaka inyalo dhi golo capital offenses. Ok unyal dhi winjoru dala. Capital offenses gin kaka mage. Rape, murder, robbery with violence. Mago cases mok unyal dhi winjoru dala. To especially another thing cases mag nyithindo nyathi onge gi capacity onge legal capacity mondo dhi winjre dala koro en gin cases gi nyaka winje court nyaka dhi manyaka rum koro cases minyalo yal oko gin mopogore gi mago otherwise civil cases all of them tinyalo dhi ma winjru dala nikech mano an gi in ok wachwanyo sirikal walaro kiew kodi ere kaka gimamono wa nikech at the end of the day wan jirende wabed mondo wawinjre mondo watimang'o mondo watie kes wadog dala kwa mor mondo wadag milele lakini ng'amo dhi obambo nyathi mano ok wanyal bedo nikech nyathi kwanza onge legal capacity capital offenses ok wanyal dhi winjore dala koro gimokwongo ma doho timo mondo reduce backlog number 1 gikelo no alternative justice system there are so many nitie wazes matinde ni each and every county ma deal with alternative giyalo at least giyalo cases gibedo to giwinjore gi ji gikonyo ji winjruok mondo gikel result e court. Number 2 court annexed mediation. One mediators, so many mediators. I am one of them. I am a certified mediator and wanyalo bet ka case odie court to court ng'iyo niya kinde ng'ane gi ng'ane gin ng'a ipenji ka en jirani ka en jaodi ka en osiepni ka en ng'a ineno relationship mane ma un godo to kosa determine ni relationship mane ma un godo to neno ni jogi to gin joma nyalo winjore nikech ka wadhi to wanyalo biro kosanisha gi koro ing'iso ni udhi uru dala umiyo court next mediator kaito udhi ubet pin to uwinjoru tukelo within 2 weeks ukelo result e court e case monego benu uywaru for 3 to 4 years. Number 2 cases ma for example ineno kaka iwacho to do with children. The children are very they are important and vulnerable people in the society. Okay, nyal expect case mar nyathi mondo yuare court igni mang'eny onego beni wa treat gi with onego beni wa keto cases gi mbele nitiere judiciary beniga gi service week gi iluongo ni service week ibro yudo ka nitiere margi mostly en ga I think it was in 1 or 2 months back waluonge ni children service week. Children Service Week
judiciary keto cases te, igolo cases te mag nyithindo, children in conflict with the law, alafu gi cases mag nyithindo mag maintenance gi ikelo gi e court gi te wigno te, cases te bedo set aside, cases mag nyithindo te emiwinjo. Koro ka in gi Monday, Tuesday, Wednesday, the whole course list and children cases. At the end of the day, wigno, you will finish your case. Mano reduce backlog. Ibro ido kanitie ELC service week. Every other time, giketo service week, gitengo 1 week to do such kind of cases. So at the end of the day, that reduces backlog. Yes, so the judiciary has really tried when they do that. The service week and mediation and AJS. I commend them for that. Yes.